Machiegni kendo, obila ma Kisii komakore gi jowadgi manono timbe maundu midendo kaka Transnational Organized Crime Unit nomako Joseph Nisa Ouma Otieno manyoro ichich godo ni en achiel kuom joma timo ohand yedhe ma meroji. Kalure kod komanda mar obila ma Kisii Charles Kases nyamburko 4 ne omaki e otieno manyoro bang' juko gunde 50 mag yedhe ma meroji. Dereba achiel man koda adhola mag lisasi noringo molal e kinde timo apedha no ka nyamburko 4 go to notere e stesend obila mag Songo ka nonro pod dhi nyime. This operation will continue, and we are determined that we shall be able to finish this kind of business or trade, which is dangerous to our society. We have conducted multi-agency operations that include our intelligence-led multi-agency, that's NIS, and we have invested a lot in terms of intelligence. So that's why we are able to get this kind of successful operations.